Nyasaye ne jowinjowa. An Eunice Akinyi agone Nyasaye erokamano kuom konya nono maonge pesa, kendo dinonge en to ngimana nolal nono. Nokogona nengo kuom Nyasaye wuora, nokogona nengo ngima kuom Jehova. Nokogona nengo kuom Nyasaye wuora, nokogona nengo ngima kuom Jehova. Temne notema tembe madongo dongo, Ruoth ne nokonya kuom ng'amoyie. Nokogona nengo kuom Nyasaye wuora, nokogona nengo ngima kuom Jehova. Temne notema tembe madongo dongo, Ruoth ne nokonya kuom ng'amoyie. Nokogona nengo kuom Nyasaye wuora, nokogona nengo ngima kuom Jehova. Nokogona nengo kuom Nyasaye wuora, nokogona nengo ngima kuom Jehova. Nokogona nengo kuom Nyasaye wuora, nokogona nengo ngima kuom Jehova. Rembe asunyalo warwa nono yawa, rembe asunyalo kuom ng'amoyie. Nokogona nengo kuom Nyasaye wuora, nokogona nengo ngima kuom Jehova. Rembe asunyalo warwa nono yawa, rembe asunyalo kuom ng'amoyie. Nokogona nengo kuom Nyasaye wuora, nokogona nengo ngima kuom Jehova. Nokogona nengo kuom Nyasaye wuora, nokogona nengo ngima kuom Jehova. Nokogona nengo kuom Nyasaye wuora, nokogona nengo ngima kuom Jehova. Rembe asunyalo chango nono yawa, rembe asunyalo kuom ng'amoyie. Nokogona nengo kuom Nyasaye wuora, nokogona nengo ngima kuom Jehova. Rembe asunyalo chango nono yawa, rembe asunyalo kuom ng'amoyie. Nokogona nengo kuom Nyasaye wuora, nokogona nengo ngima kuom Jehova. Nokogona nengo kuom Nyasaye wuora, nokogona nengo ngima kuom Jehova. Nokogona nengo kuom Nyasaye wuora, nokogona nengo ngima kuom Jehova. Adieri rembe asunyalo warwa nono, rembe asunyalo kuom ng'amoyie. Nyimine rembe asunyalo warwa nono, rembe asunyalo kuom ng'amoyie. Wete rembe asunyalo warwa nono, rembe asunyalo kuom ng'amoyie. Nokogona nengo kuom Nyasaye wuora, nokogona nengo ngima kuom Jehova. Nokogona nengo kuom Nyasaye wuora, nokogona nengo ngima kuom Jehova. Nokogona nengo kuom Nyasaye wuora, nokogona nengo ngima kuom Jehova. Nokogona nengo kuom Nyasaye wuora, nokogona nengo ngima kuom Jehova. Agone Nyasaye erokamano kuom wara nono, kendo kuom changa nono maonge nengo mogoyona, kendo wiya ok ne wil makadendo nyinge odiochieng' kod otieno, kendo rembe nowara maonge nengo.